chame. Mana wan gi pesa. Wang ni no nyiso ni sino wang ni ka jam mandas ma serious mandas mo los mana gi los ina no mandas ina. Ma mandas plus anaba. Mandas ma kipimo kishara kianga. Wang ya kana nyiso ni wani yaga tienda media. Tienda media. Neka kopi. Tienda media. Kuro ma atungi. Mina noni basi los. Yaani maisha noma. Ani si life there Kenya kama si Watungi. Mara kwa wabo kumewa okwana letu ba. Watu watungi. Akumewa le. Watungi. Mewale. Yaani si ni wane kidwaro neno chit mandas majamoreka. Ok nang'wenye. Ma mandas ma serious ka wani ngat ma serious ngat ma dangerous ngat ma iluongo ni. Kampake ni mama ndas. Mama ndas ma utira dedage. Koro mama ndas ni molo kada jo Kenya tuonge ni gama mi den ya wangi wa kokelu mandas ma mit ma serious ma. Mandas ma serious ma. Ina no ka kwa malari ngat ma duong bangat ma dangerous na nyisi ni ma dangerous ni Robins. Ajel mo kola. Wale ngita original. Wangi wape kendo wanyisi wa kubele ma serious. Wangi kabinu ni hotel ma dangerous. Ndio wachake.